Nyakora Mugajuang, kamora mora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore okinyi makawuono chenro mabende biro ni achiel kachiel kawuok e boma ma Nairobi. Odiochieng' makawuono e chenro mar pok opogore pok mabende odwaro rango odiochieng' makawuono otenre gi pok mar tweng'o. Adhi loso gi jata chenro mar Linda African Collection mabende biro nyisowa pok mare mar tweng'o kaka nochako gima bende omiyo chopo nyaka sani kabinde otweng'o buore Nairobi kaendi e gwenge mag Kilimani. Machiegni bed kodwa nyaka e giko mar chenro makama nyinga Sharon Ong'aw. Machiegni Linda. Yes. Koro Darber. Achiemo maber. Omba limbi kawuono. Mar mondo mwane kit pok mari. Agoero kamano. Koro bro bedo mar mondo miler nwa sigandi donge. Kamano. Ero kamano. Asante. Mana kama Nyakora Mugajuang kaka nasisingoni gi sani aseromo gi Linda Atieno miyo mabende osebedo ka tweng'o buore Nairobi ka bende okinyi makawuono bro mnanyisowa sigande. Linda arwakni machiegni. Agoero kamano Sharon kuom luonga. Ingeni ma en chenro mar pok opogore to odiochieng' makawuono mana kaka ne Nyakora Mugajuang kata mana king'iyo toki ka magi gin moko kuom lewni mabende Linda osebedo ka twang'o buore Nairobi. Ma chenro mar pok opogore mabende wacho ni pok mari nyalo bedo ni nyalo kata mana chiwo puonj ne janeno marwa mabende nenowa e kinde masani. Mokwongo Linda en nyakanye ni somo kanye mano kwa ng'ime tut. An kachako gi nyinga agoero kamano kuom miya thuoloni. Kachako gi nyinga iluonga ni Linda Atieno, anyara Sembo Kasabong, to school boy. Koro kana achako somba na somo school boy primary, secondary na dhi Ralieo secondary school. Bang' mano, nabiro buore Nairobi ka, nadak gi antina, kane abiro mondo achak puonjra tweng'o. Antina manomiya mijing'o, my late auntie luonge ni Selina Manyonge. En mana dak kode for about 3 years. To nomiya mijing'o nikech kane Nairobi ka nen ga gi duka mar tweng'o to gi beauties noyawo nyaka saloon nyaka baba shop. Koro en mana omiya ga mijing'o momiyo nabedo gi interested mar tweng'o bende. Makoro bang' ka nisetieko klas 12 koro idonjo mani tweng'o nokingo tamna tich moro amora. Ok namanyo tich moro amora. Nadhi adhiya puonjra tweng'o no nikech nanno ka an gi interest mar tweng'o. Koro nadhi mondo apuonjra mondo ang'e bang' tweng'o. Bang' ng'eyo to ne ondika. Mano ka nidhi e school mano koro tiegruok mabende nitimo nen mana tweng'o kende koso? Nen mana tweng'o kende. Yeah. Natweng'o kuom bang' puonjra andika kuom higni 3. Bang' kaka jatweng'o nabedo employed. Koro bang' higni 3 go koro aneno ni at least anyalo yawo tija. Kalure gi kaka ne ng'eni kami ondikie challenges nitie seche moko ineno ka ok in nafu pesa be salary samoro tin tiyo mang'eny to koro naneno ni afadhali atem ka be anyalo yawo kara. Koro nachako matin kamano. Ting'eni kar chako ka bende Nyakora Mugajuang samoro bende penjo ni ohala ka ng'ato chako capital ni ogolo kanye. In iwacho ni nitie kuom thuolo mar higni 3 kani bende koro ni kungo omenda gi koso? Ka gima nyalo gone Nyasaye erokamano nikech kane adak gi antina ne oyiena pesa na mana ayudo salary mana ayudo matin no. Nonyisa ni pesa no kik mondo an kik ikonya, ikony mama ni alafu ginyalo yudo gimoro matin bende minyalo konyorigo. Koro ne asave. Natemo ga save pesa matin tin ka yudo tije moko ma oko nikech kaka natiyo nondika to seche moko ng'eni customer moko nitie makandu. Ng'ato nyanyisi ni bipim na lawni koro magi natwang'o ga e ot. Nan gi charan e ot, charan achiel mana nyiewo to nitie charan moro be madhi na onyiewo na koa dala kane bang' puonjra tich. Makoro in iwacho ni nokonyi nomak badi. Din gi antinika mano waya mari to mama u bende in godo ka bathe koni. Nomiya support. But koro pesa mana save matin mane ayawo go kar tweng'o. In thuolo mar nyiso gini nichako gi pesa di nikech ang'eni samoro nitiere Nyakora Mugajuang moro ma samoro gombo no tweng' to en oketa no chak gi pesa di nichako gi pesa di. Gima nyalo wacho ni gima nachako go pesa malich ne ok ne ng'eny nikech ne tayari ne an gi masin, nan gi masin achiel.
Then kane wachako to ne nitie nyako moro mosiep na be natwing'onega. Koro en to notiyoga e tours and travel. Koro en be nomedo jiwa ni Linda wuok ang'o mibet kanyo wuok mondo idhi yaw kari ama ibimona ndiki. Koro anyise nan ka wuok kata ok nyal ndika. Nya abro mana nini andis wasea. Koro kane pod antie kama ondikae no odhi omanyo ot. Koro manyo ot, kose manyo ot, koro ne wasea kode rent. Kane wachako kamano gima nwachulo nikech kama nwachake no rent ne bet ni malo ne 12,000. Koro kaka nwasea nikech notiyo oko koro an mana bet e duka. Koro nonyiewo wuoch lewni moko koro na uso ne to anatweng'o. Koro nwasea rent 6,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Kamane kan wachako koro kan wachako kuom dweche karibu 4 kawan kode koro ing'eni gik miuso gi ne gin slow. Biashara nok ne dhi mapiyo piyo ahinya. Koro nool nowacho ni an koro neno ka gimochulo rent onge yuto. Koro mano be koro abe kaka noweya no koro abe atima mejingo koro atemo ka familia gi nini no gi rent no koro 12,000 no. Koro kamano hai maber kamano ndika e be nabiro alor machiegni kama na atiye. Koro customers go nobiro ira momanya. Ni mayo jatiji kata mna wuon tich customers. Ok anyal wacho kamano nikech kama natiye nachalo kaka wuon duka nikech mostly ng'ama nondika ne onge gimong'eyo. Koro an ma customer nong'eya. An mapimo law atimo gimoro amora. Koro customer mostly nong'eya nikech en koro ne en mana oya office gi gige tich. Koro customer nong'eya. Koro kane awuok madhi nikech ne en kaka apartments na wuok piny duka ne ni piny na idho malo e second floor. Koro customer moko karomo ga stairs penya ni dhi kure. Tinyiso ge ni amba yawo duka na malo. Mane ketho ni wuon tich tije. Ok na kethne marach. Toni ji ogware papka. Kore papka kae mana seng'ie nikech ase customer go seng'ia ka. Kore mana tema to ging'wono mar Nyasaye kamane kaka churora. To mana iniga di e higa mane nikech kai wacho ni nitiyo kuom thuolo mar higni 3. Koro nichako ohandi ni e higa mane koro in wuon? Chako ohanda ni higa 2009. Koro nyaka sani ma tich ma pod itimo. Ma tich ma pod atimo nyaka sani. To dibed ni kari mokwongo cheka ma pod wantiere koso ni dogi welo kendo kuonde mitimo ohala. Kamane ok en kama nantie yaya kucho. Koro kane wane building masani en cooperative bank no kanyo manwatie. Koro kanyo building no usi. Banka no se use to koro no odarji. Koro kane ose darji to koro ng'ato ne manyo kama onyalo yude nini. Koro kaka naseng'iyo gi area mayaya ni koro nawacho ni customers makoni gi munda maintain gi nyaka many mana alwora ma area ni nikech katero adhi Kibira kocha ok ibro bire nikech tie customer moko moluor ng'anya manyo kata kama nyalo pake gari ok nyal yudo. Koro ka adhi kucha tanyalo lose customer. Koro emomiyo nabiro area ni to nayudo emomiyo nadonjo apartment man Nabruka. Koro kama se familia nyaka koro higni 8 e compound ni. Mano higni 8. To ka indi bende aneno ka unchiegni gi yaya ka aneno kuchiegni gi Dondara. To kane ka marketing makare bende timo kata mana mar nyiso ni ka en Linda boutique. Marketing magu timo e yo machalo nade. Kata mana kuma untiere ka nikech alwora mar yaya bende ji wacho ni ute kata mana nengo udi bende ni malo. Ni malo be ni malo nikech kaka ma opondo. Koro emomiyo koro kaka tiyo ka en tija magola oko. The more maloso ne customer law kaka loso ne customer law maber ng'ama chielo koneno to penje ni law ni ng'amotwang'o ni. Koro miye contact mara koro ng'ama chielo be gocho na koro kamano kaka customers nabiro. Ma koro customer moro kiseloso ne law mondo isore to dhi ywayo customer machielo. Koro tija ne magola oko nikech bi neno kaka en kama opondo en kama mondo kinyal ng'e ni itiyo kae en kama opondo. To koro thothne utong'o African wear koso mage mitwang'o nikech seche moko ng'ato nyalo we pesa matin kata wach ni 1,000 to pesa monego be ni tiyo ne to en pesa mang'eny. Koro ing'e ni trust wacho ni watiya pesa gi kirito irito pesa. Koro kisetiyo mitiko tich to koro ing'e ni dwe be kaka tarik ochopo to rent be nyaka chul. Koro mage kite chiedh nade mabende wanyalo mayudo. To rent maiye ka nikech wane yaya uchulo pesa di in thuolo mar nyisogi.
kama antin to rent achulo singa 15,000. Alfa paga beach maduko ni ma eyo makare kalure gi uso mi uso. Kaduko na To achim nade moro kata mana manyalo penjo thoth funde ji jacho ni funde jomriamba keni korka kore nyalo loso ne gi nyinga koso in kategori anyalo loso apani mane momiyo tija osedhi mbele nikech kata customers moko osebiro ng'ato kokel customer to wacho ni an ok abi liu funde nakawo lewni makano nikech funde wakoche koro seche moko biro to nyisi ni lawni adwa for 2 days to anyise na nyalo tuoni kata one day to kot wacho ni pok aneno funde wa mi kata allowance another day koro ko biro moiro kalawe asetuango lawni tayari wacho ni pok ayudo fundi machalo kama koro mano trust no ko nyisa ni odiochiengno to odiochiengno kanyisi ni one day lawi one day to en one day no kanyisi ni mi allowance an gi tije moko mambele to mano koro kaket na nyiso customer ni akawo lewni apile achoko gi achoka na achoko pesa mondo koro customer ko biro to gigore gidhawo kaido kamoro lwera koni to moro dhawo koni koro avoid mano pok oyuda mano to challenge mano Linda tino wacho ni ok en kaka funde mamoko mabende riambo ni gisebedo ka gitwango lewni e samo winjore tok gitwang koka mano Linda no ka intiere gi materials kido mopogoro pogoro akeni materials gi golo ga kanye materials nagi an gi customer moro ma Uganda kelo naga materials alafu mama maro be Nigeria obes modhi lokan kecho be oko korgi to be uso ne okelo naga materials moko kora an gi ma oko go mostly kora timo kaka timo order chirni mapacho ka materials gi use nengo mamalo kusnang momini kawe pinje ma oko ingeni customers ma nini gi believe ni materials ma uso gi gin fake koro customer kati nyise kata en mana ka material maber moa nini tinyise to sana gi believe materials ma jo Kenya at least mawuok e pacho ka koro materials moa okogo ma gi believe koro ng'ato nyalo keto most gin gi Nigerians moko nitie mobiro ma uso materials kundega koro gin gi most ibo gi trust material ndagi sana oyie mondo dhi okaw mar Nigeria no to keli twangne nikech o believe kata macho kaw ma nyiew Kenya kata mix gi moko ko but gikao but mekwa gi mostly sana lakini gikao sana kata manange ni miuse chirni kata mapacho ka indi samoro benda ng'eyo ni samoro benda ginyo mani chirni ma oko nikech thoth no kane ka piny Kenya ka olonyi weche ma kitenge ahinya inyew gi mana ma oko but koro ngeni gi believe ni moko mosebiro ka gen gi prefer ni ng'ato materials moa oko ma gineno ni beyo in kaka jatwengo isebedo kitwengo kuom thuolo malach lep kitenge nikech aneno ka tinde ji mathoth rwako gi kata mna wasunge bende aneno ka rwako lep kitenge thoth ne joma biro twango gilrwako kata mne functions mage girwako e function mag arus koso tinde rwako gi arwako kata mna tich dhi mana kode kata imbede no kende samoro ka dong andu kora lando tijan bende nyaka nyisa gima atimo eka ng'ato ng'e ni lawno ke jomoko seche moko kawo ni atwengo koro ng'ato ng'eyo ni kwani ng'amu twango ni lawno bende nitiere mbui antiere mbui an e website aluongra ni Linda Boutique to Facebook an gi nying mar Linda Ochieng alafu Instagram be an gi Linda Boutique kanye manyiso kide mag twengo gi lewni masetwango aketo gi e Facebook Instagram bende ngino duchi makawuono samoro bende ote moko donjo kanyo ni Linda ni tok miwa namba to kotwengo mana bura Nairobi ka kuso kadak Nyakach bende nyalo yudo law motwango kor ni kata mna measurements rapim anyalo twango kata ka in mabor kata in dala kioro na measurement tatwango anyalo oro ni pitch ni everything yiero design to yiero measurement tatwango ne twanga law tioro ni in thuolo mar chiwo ne gi namba koso an thuolo mar chiwo ne gi namba chiwo ne gi kare an namba mara en 0725 86 87 45 Yero kama na nyatake ni tiegruok bende itimo nikech ang'eni samoro nitiere jomoko mantiere dala kacha ng'ato nyalo gombo twengo ang'eni tinde kata mna yudo tich tek tiegruok bende itimo to ka itimo bende itimo gomenda kose timo nono tiegruok batimo to mostly ok sana nikech mostly ng'eny ne seche moko adich tich ng'eny ng'eni ng'ami puonjo nyaka ikaw time mari be tini kendi ka an gi ng'ama chielo but sani to onge no dhi dala matin wan ji ariyo ka koro ka nini to
japuonjre be nango lakini nosetieko. Material ni maber mineno ni law majaber misetang'o mogik di wach ni en mane bedin gi law majaber ma samoro na miya chid nade mar twang'o to kano serumo to koro en law maber mogik. Asetwang'o lewni mabeyo by the way ng'enyne most atwang'o lewni mang'eny makata kasetwang'o law matieko to wiya chako wil kode gi lewni go. Mana sama ne wacho ni lawni in mane twang'o koro ka ne nikech ang'e quality mar kaka tweng'o koro kang'e but seche mani ni to ang'e atwang'o lewni mang'eny nikech isebedo e kit kata mana tij tweng'o kuom thuolo malach. Sani kaponi ng'ato ton mi kata mana tich moro amora bende timo koso mari ni emidano mar mondo mi igerigo kata mana ka ng'ato an penji ni kind thuolo mar higni 5 nenore kanye. Aneno ka ni Nyasaye nyalo gwedha bang' higni 5 anyalo at least anyalo expand ohanda ni market kata funde mang'eny. Iket thuolo mag tije mondo koro jibe mondo konya koro aber kaka supervise nikech kapod wakonyore nikech Linda tiyo gi pok mar tij lwede ma bende itiyo godo bende makonyi kata mana mar yudo rak mari ma pile pile. Samoro nyakwara Ramogi jwang' moro neno wasani samoro en imiye mijing'o duchi makawuono wach ni mogik nyalo bedang'o e kinde ma bende ang'eno chumi tek miwuore piny Kenya sani. Wach mogik manyalo wacho ni tich moro amora mitimo ber kikete kinda gimoro amora mitimo once ni ing'e tijno to itiye gi chunyi te iket pachi kuom tich kik ibed ng'ama jamibadhi mabadhore ni chako tich to koro samatino ringo kaka wan funde ng'eny ji ok amini kaka sana funde machuo en ng'ama nyalo yawo duka koyawo duka chako tweng'o kata dwe achiel dweche 2 oloro dukano odhi ochako ndiko timo piswa kamoro kata ondike kamoro koro ok en stable koro customer manyo osedhi oyudo kochako wuok oweyo customer yudo koluro duka to dhi kama chielo koro kochako duogo ka to kawo puodho koro nyaka ibed ma ifumilia kama intie makata tek to kanyo mifumilia neno kaka iskuma maka nikech tich seche moko nyaka ibro yudo profit samoro kiyudo ma igolo mari me ofuko ichulo godo rent kori ifumilia kamano nyaka chieng' ine kamichope. Bende Linda kata mna kwa dhi nyime gi chenro makamani senyisa kata mna okang' mokwongo kapok nwachako twak ni nyisa ni bende intiere gi chiro mar loka intiere gi nyidendi ni mabende isebedo kitwang'o negi alino kata mna ka lebo moko bende intiere lewni mabende isebedo kitwang'o mano be nyalo lose. An koda customer ma oko matwang'o negi oko mano pinje mag Kenya America. Uganda. Yes, ani customer ma tweng'o ne ko America koro oro naga pichni designs alafu oro na pesa mar materials anyiewo materials koro atwang'o lewni into sizes koro kaka an gi labels mamaga be mondik Linda boutique Linda design to an gi labels mamage nikech kaka uso kucho to customer penje ni to Linda ni to ng'a last time na horo dresses lewni ma akete labels maga koro ing'eni kelo confusion nikech obe odwa notimo hala kucho en gi fundi ne makoni koro nyaka ket ni label nikech label ne en Africana fashion koro Africana fashion koro nwaloso labels mage an gi mamaga to gi mamage koro ena ja Kenya ka koro labels seche matwang'o lepe taketo labels mage gi sizes koro atwang'o lepe gi labels mamage to kwasetwang'o lewni to aoro to dhi kaka cargo to dhi okawo then ouso koro atwing'o ga in bits maybe dwe mar 4 atwing'o ne dwe mar 2 dwe mar 4 dwe mar 8 gi Disemba. Nang'o meni twing'o ne dwechego kopogre gi dweche mamoko? Atwing'o ne gi dweche mamoko nikech kaka kalore kaka otweng'o dwe mar 2 en gi customer gin tie gi functions mag nyithindo ang'ang'o dwe mar 2 ok ang'e maber koro dwe mar 2 no nitie lewni twang'o lep nyithindo lep jomadongo trouser suit koro kamano koro dwe mar 4 mar Easter bende atwing'o ne mago be lewni madhi ma dwe mar 4 koro lure kaka wachako tich chon kachopo dwe mar 4 ma Easter oromo to yudo ka lewni osechopo kucha mondo usgi koro kamano lep dwe mar 8 be atwang'o kamano koro ing'eni kasetieko to koro nikech gin lewni mang'eny atwang'o kata 1 month before koro mondo or lewni mondo take maybe 2 weeks mondo eko yudi koro nyaka or lewni chon mondo dhi
time iuse ma koro market bere. Teni yude kanye. Ober customer mana ido mana kaka iluonga gi e buo tijani. Nan gi customer moro ma Nigeria en obe no uso lewni gi to konge twengo. Koro seche mo uso law to law nigi adjustment to oluonga mondo abi atim adjustment. Seche moko dwa ni mondo abi apim customer e duka. Koro customer ni be kaka nadhi kuro to adhi pimo to customer ni no winjo oneno ka loso gi na jaluo. Koro bang'e no kawa kando to nyisa ni miya namba ni. Koro kaka no kawo namba na kaka no biro kaka ne tich ochakore. Koro no wuok kocha mochako duogo koni. Maneno ka hawi bende ji yudo. Kamane kaka na iro hawi mala ago ni Nyasaye ro kamano kuom customer no miya no osebedo obe osemiya promoter nyaka achak twengo ne karibu more than 5 years ka survive kode. Koro be omiya support koni koni ka customer ma koni pokaido portin tamedo gi magego. Koro kamane kaka tija ni sudo mos. Mana kumanya kwa Ramogi jiwango bende makilo wegiko mar tuake chenro mar opogore kiny makawuono nwa tuake gi Linda Atieno. Nyadendi mabende osibedo ka twango lewni kuom thuolo mar higni maloyo 10. En gino mara ni yudo puonja achiel ariyo adek mabende nyalo wacho ni wuok godo chenro makama okinyi makawuono. Kokamano warad kendo e chenro mar opogore juma mabiro. Orichuru masani nyinga Sharon Ong'ao.